Penj maduong' mar KPSEA ochakore ayanga kawuone pacho kama ngima kama jopuonjre mag grade mar 6 maromo 1.3 nochako penyno e kuonde timo penj maromo 35,500 duto manoket tenge ne penj makamago. Jatend Migao mar somo Julius Ogambo wacho ni ikruok oseketi makare ne penyno e kinde manotelo chenro mar pogo tese e kar keno margi ma Kenya National Examinations Council's container mantiere Westlands e kaunti ma Nairobi. Kama ngima e kuonde timo penj maromo 35,573 penj mar KPSEA ma jopuonjre mag grade mar 6 e bwo kit somo manyien mar CBC. Migao mar somo kokalo kuom jatend Migao mar somo Julius Migos oyango ni oseket chenro makare mar neno ni penyno odhi e yo makare. Migos ne owuoye kar chung' od bura ma Westlands e kaunti ma Nairobi e kinde manoyawo ayanga chenro mar pogo tesego ka bende osingo ni gibiro neno ni lwasi makare obedo ne jopuonjrego e kinde ma gitimo penygo. Jagoro maduong' e Migao mar somo Belio Kipsang ne ni e kar chung' od bura ma Lang'ata e kaunti ma Nairobi kama notelo e chenro machak ayanga penyno. Wacho ni penj mar KPSEA ok bi ketne arita mager ma ithoro ketie piny mamoko mathoro nywando nyaka tie mar obila ka onyiso yie mare ni jopuonj ni kod nyalo matawo penjgo e skunde ma pacho ka yo makare. We shall not have anybody this time round in terms of our security colleagues being in a classroom for KPSEA. It will purely be the teacher and the pupils. So this is an assessment. Yeah, an assessment is not, you don't get a certificate at the end. You get a report. So even this one, a child will get a report on their progress. The school will get a report on the progress of the totality of the school. E counties mamoko kama Oting'o ma Kisumu, Narok kod Kirinyaga, jopuonj madongo kod jotelo sekta mar somo noromo e chenro mar kawo penjgo kama ne ginyiso geno ni penj ma higani dhi timore ma onge ng'ikruok moro amora. Tumeanza vizuri, center managers wote walikuwa na dispatch all the exams na tujakuwa na issue yoyote. We have made proper arrangements in terms of security and transport to those various centers. Tumeweza kujipanga ili mtihani uweze kufika kwa wakati ufaao katika shule zote. Tumeweza kuarifu wale center managers pamoja na supervisors matarajio wale ambao tuko nayo kwamba wataweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya mtihani bila kusaidiwa. Jagoro mar Nat Bade Manandi Central Bernard Maio oseochik mana sirkal oketo madwaro mondo mi jopuonjre matimo penjgo makwan gi tin ne 30 nywandi skunde machiegni kodgi. Gino mwacho ni biro kelo ng'ikruok e penjgo. Saa hizi wanasema watoto 30 wanatakikana wawe to make a center. So wale wanafunzi wako na watoto 15 na chini wanaambiwa enda umbali wa 10 kilometers, 15 kilometers. Sasa hiyo ndio ombi tunaomba Wizara ya Elimu kwamba tusaidiane ili tuwe na center na watoto 15. Tuwache ile ya 30. Na kitu kingine, sisi tutatoa wapi watoto? Tutatoa wapi? Na wazazi wanasaa watoto, lakini sasa inatakana ili watoto wakuwe wengi, serikali inataka ukisaa watoto 4 na zaidi unalipwa na serikali. Penj no maduong' mar KPSEA igeno ni biro rumo tarik 30 tich adek jumane.